Morenyi kwara mogi opak ruoth ageno nun kama ber kamuntiere nero kama na inya kumkitera mogi TV ka indi une wang sai chenro mara ng'ich welo kama ngiso weche mosebedo ka timore pacho ka wantiere ka gi Belinda Phillips nyarge makala kaka jaloko marwa. Prosani bange wabrogo mbaka gi Reverend Canon Evans Omolo men jata tije All Saints Cathedral gimomiyo kawuono no bag lamo kendo siasa bende nowuok e kanyo to kata kamano jatend piny Kenya nokwayo ng'uono to mabe pinjo mapenju kata ube mondo muyudo kwayo 3:600 urwako kwayo mar ng'uono mar jatend piny Kenya no kosoyo mane pinjo ma wan go maduong' kae ni urwako kwayo mar ng'uono mar jatend piny Kenya kosoyo 3:600 eka kinyalo yudo wan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. To our children, if there is any misstep, we apologize. Jatend piny Kenya William Ruto kwayo ng'uono kuom rawere mag Gen Z kod sirkende Tanzania gi Uganda kuom maricho mosebedo katimore. Katana admitted to dropping the MP at a hotel where he had refreshments and spent the night with 2 abductors. Obila oramo ni jaod bura ma Juja George Koimburi nyocho tekore owuon kendo achije adek osemaki e tim makamano. Na niambie mtu yoyote, Coast Guard, nani, polisi, mtu ya fisheries, musichukue tu watu wa kama natumia neti mbaya muwashike, afadhali muniambie tuwatafutie neti mzuri. Jatend migao Hassan Joho kone migao mar arita mag nam kod lupo ni ojiw yore ma jolupo nyalo yudogo kiluwa mopuodhi ma ok osandgi. Kamano kukitera Mugi TV kan jatend piny Kenya William Ruto koro gikone nochwalo lwete kendo koro kwayo rawere ng'uono kaluwore gi tungni ma osebedo hige mokalo kowacho ni mano en achiel kuom yore mag jiwo kwe pacho kae. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi bende leronwa ma ndio timore kinde nyasi mar 22 mar alam ne piny Kenya kama jotelo mopogore opogore nojiwo achiel mar oganda kod winjruok makare. Okinyi makawuono Boma ma Nairobi, nyasi mar 22 mar alam ne piny Kenya nobagi kendo noyuor kod josiasa kaachiel kod oganda manowuok pinje mopogore opogore ka higani thorwach ne en chung kod gerruok kendo. Wendo modhial Ricky Bolden notiyo gi thuolono mar yalo kaka oganda jo Kenya nyaka koro ger manyien kod keto e timo kenge manyalo bero winjruok margi moloyo te kind jotelo kod rawere mag Gen Z. Wirani, rawere ok nyal kaw kata tigodo kaka nyithindo seche duto. The big question that I had, even as I prepared to come this morning, what is it that we're going to rebuild? Even say that we're going to rebuild a relationship, it is saying, how do we rebuild trust? That's what your Gen Z is asking. And one of the most frustrating things that can happen to a Gen Zer is that you keep treating them like a child. Paro makamano no sir kod jalup jatend piny Kithure Kindiki mano wacho ni kata obedo ni nitie dwaro mar winjo rawere gin bende nyaka giluor jogo manie telo. Chal makamano chuno jatend piny Kenya William Ruto mondo chwal lwedo mar ng'uono ne rawere ma kaluwore ahinya gi ng'anyo mar rawere mag Gen Z ewi paro mar chik omenda mar higa 2024 2025 manotimore dwe mar 6 higa mokalo. Gino manomiyo rawere mamoko wito ngimagi kama moko nondhi molal godo kendo chal margi pok ong'ere nyaka sani. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, you know, we want to build the relationship that will make our country great. But perhaps as older people, we need to treat our children who are now adults a little more respectfully, listen to them, and where we go wrong, there's no harm in acknowledging that we've not
treated them maybe the way they expected us. Kaluwore gi ywaruok makagi kacha mosebede kin jood bura ma piny Tanzania kod oganda jo Kenya, Ruto kwayo oganda jo Tanzania ng'uono. Motelo ne ma, jogo makedo ne ratich oganda moting'o Martha Karua, Boniface Mwangi kod ogai machon mar doho Willy Mutunga nolimo piny Tanzania kendo nodwok gi pachoka kama moko wachore ni nolal godo kendo nosand e lwet obila ma piny Tanzania. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. We must use a moment like this to arrest those situations because it doesn't look tidy when brothers and neighbors are talking at each other. Ruto kata kamano omedo jiwo kwe kod achiel mar oganda wirani mano kaka piny Kenya nyalo sudo kod yudo dongruok. Kaka yorno majiwo winjruok makare pachoka, gikone jatend piny Kenya William Ruto ocholo lwedo mar ng'uono ne rawere. Gino migeno ni biro chiwo thuolo mar winjo ywak rawere kaka nok matich. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Atamalo 22 kende mar jo Kenya masiro sirikand broad based mokelo kanyakla duond bura mar UDA kod ODM ka atamalo 54 ok sir riwruok makamano. Maindien kaluwore gi nonro manotim gi kambi timo nonro mar Tifa mabendo yango ni atamalo 57 mar oganda jo Kenya neno ni piny Kenya ochomo kamarach ka atamalo 14 kende ema neno ni piny Kenya ochomo kamaber. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. En nonro manotime kind tarik 2 gi tarik 6 dwe ni mar abich. Nonro manotime pacho kama ngima kama ji maromo 2,024 nonywandi nonrono. Nonrono mar Tifa yango ni atamalo 22 mar oganda jo Kenya ema siro sirikand broad based kind jatend piny Kenya William Ruto gi ogai madon bura mar ODM Raila Amolo Odinga kata malo 54 ok sir riwruok makamano. Kwan malo mar jogo masiro riwruok makama ya ho maroka gi atamalo 37 ka kwan malo makwedo riwruogno gin oganda jo Akamba gi atamalo 72 kiluwe gi atamalo 58 mar oganda ma alwora mar God Kenya. Kaluwore gi nonrono, atamalo 28 geno ni Raila Amolo Odinga biro dok e kweth maketo piny owacho tesre kendo chung kaka jatend piny e yiero mabiro. Atamalo 23 paro ni obiro siro jatend piny Kenya William Ruto e yiero no. Kata malo 18 paro ni obiro riwore gi kweth maketo piny owacho tesre kendo siro jal machielo e laro komno. Atamalo 14 paro ni Raila Odinga biro dhi rutaya yor siasa kendo ok obidonyore gi yiero ma pacho kae. Kata malo 16 onge kod paro moramora. Nonrono bende no manyo pach jopiny wi gigo mathiro dongruok mar piny Kenya. Atamalo 42 wacho ni mibadhi mathiro dongruok ma pachoka. Atamalo 30 wacho ni telo marach. Atamalo 6 wacho ni akwede mag dhoudi ema mono piny Kenya dongore. Atamalo 5 wacho ni pek mar ngima. Atamalo 5 wacho ni gope ma Kenya nigo. Atamalo 2 wacho ni onge mag tije kata atamalo 2 wacho ni osuru mamalo ema mono piny Kenya dongore. Kaluwore gi nonro mar Tifa, atamalo 75 mar oganda jo Kenya neno ni piny Kenya ochomo kamarach kaluwore gi pek mar ngima, telo marach, onge mar tije, rocho ratich oganda kod mibadhi. Atamalo 14 kende ema wacho ni piny Kenya dhi maber, kagiwacho ni nengo ngima ogonyore, gedo dhi mbele maber, telo ni kare, tije nitie ka bende moko wacho ni arita ni kare. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kwa kanyo ni komiti od bura mar omenda koni sirikal chano manyo yore mag solo usuru mar tayo budget mar hiko omenda manyien ma ok githung'o jopiny kod usuru. Kotelne kod jakom komiti no Kimani Kuria mane ni e nyim komiti od bura mar budget motelne kod Samuel Tandi Malego Songa gitielo ni migao mar omenda bende ochunga put madhi rango gope mag chulo nengo apise sirikal moketi ute ji giwegi. Komiti no okoni migao mar omenda bende biro chwalo omenda mag NGCDF ne ute chung od bura e giko dweni. If you raise the cost of fertilizer, Chairman, don't you think that the cost of food production or other production in agriculture is going to go high, and this is going to affect the common mwananchi? You would expect that the natural flow is the more you increase the tax rates, the more you collect. Well, now a further increase actually leads to reduction,
because it becomes easier to cheat. You have enough money to pay everyone around and still run your business. So that's one of the things that we want to be very, very careful about, and that's why at least the measures that we've put, or the measures that the National Treasury has proposed in the current finance bill, is not additional taxes. It's especially the cleanup of our tax expenditures and not necessarily increasing the rate of taxes. Serious housing bleeds. Cement factories are going down. So it's not as simple as telling us that these policies will mature in 2 years. No, there's something that we're not getting right. Even in the growth of our economy, the sector of construction not even decelerated, but contracted last year. That construction sector in Kenya actually shrank. Jatend migao mar thieth Edan Duale osingo gola yanga listi marute thieth kod lakteche manochiwo thieth kod bero mabandia ka gitiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Duale mane lose kinde mane ogiketo winjruok mar chiwo thieth ne jotuo mag nyarogno kod adundo e kar thieth mag Aga Khan oyango ni listi oseiki kendo poni oketgi ayanga to ute thieth go ibiro lor kendo jochiw thieth go bende nyaka koro bi yud kum mowinjore. Partnership with the SHA. Now more Kenyans who are very vulnerable can access this safe, ethical, secure transplant. We're doing Kenya shilling 700,000 for the whole. And for the cardiac, we're doing 1,100,000. Never again will Kenyans be treated by quacks. Never again will Kenyans go to a facility that does not look like a health facility. And that's why today I'm very, very happy to have come to Aga Khan University, one of our premier institutions in our country, with all that is required. That's what our referral facilities to do what is right. And our business is to make sure that we provide accessible, affordable, quality healthcare to our citizens. Governors kokale riwruogi gi ywak ni piny owacho kod od bura mamalo magiwacho ni ok ng'igi gi wang' maber kendo dwa keto negi nyong'ong' ahinya e tijegi ka giwacho ni mano ok ni kare. Jalup jakom riwruog Governors Mutahi Kahiga wacho ni inono tijegi kod od buche county assembly kod senate ka apise mamoko mag piny owacho to ok non malich kamano. Kane giloso Naivasha e romo mar siro chenro dongruok kod gwenge, Kahiga oywak ni telo mar counties imedo mana thirgi pile ka pile. Maendi omedo ni timore gi chwalo negi omenda magiwacho ni nyaka gisechi eka kore chwalo negi omenda matayo tijegi e counties go. Giywago wach golo omenda mana ndalo matin tiloro iko omenda gino mamono gitiyo maber. A governor is oversighted at the county assembly level, then oversighted at the Senate. So who oversights the rest of these other officers? The president should be essentially being oversighted by parliament, but your guess is as good as mine. They are in bed together. That's the truth. So even as we focus and try to push around the devolution and try to demonize governors, it is important to know that we are the most oversighted officers in this country who have to go through double oversight. The disbursement schedule as we sit here has not been released to the Treasury by the Senate. By the time those monies hit the accounts, it will just be days to the end of the financial year, not months. Yet that will be counted, or it will be factored as one of the conditions of being able to qualify for some of the funding. Tendo bila mar okwach kich wacho ni jaod bura ma Juja George Koimburi nyocha ondhiore wuon ma ok ni nondhiye. Kaluwore kod ogai mar obila Douglas Kanja, jaod bura George Koimburi nyocha timo tudruok kod jakom mar NGCDF ma Juja miluongo ni Peter Kiratu mondo ondhiye kendo maendi mokonye chopo nyaka e puoth kahawa ma nyocha oyudie. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa ler mar wachni. Emachalo tuk sinema molos kod jandiko Mang'ula kendo tuk kod jotugo molony. Tendo bila kod okwach kich olero mano magiwacho ni jaod bura ma Juja George Koimburi nyocha ondhiore owuon kapok ojwang'ore tie puoth kahawa moro ma nyocha oyude. Ogai mar obila Douglas Kanja wacho ni jakom mar NGCDF ma Juja Peter Kiratu
nyocha ogocho ne jal moro manyinge Cyrus Kiheru Muhia, mabende en osiep Koimburi, mondo konygi gi nyamburko mare ni gidhi konyorego e jiwo arita ne jatelono. Nyamburko no ema obila yango ni nyocha oduogo tigo e ndhiyo Koimburi e nyim kanisa mar Full Gospel Mamugudha, gino manyocha obuogo nyaka wuon nyamburko no kaluwore ni ne okia chenro no. They proceeded to the church to familiarize themselves the route before returning. Later, Kerato Code had instructed him to drive a Subaru Forester with 2 men towards the church. Upon arrival, the 2 men exited quickly, and he heard screams as the MP was forced into the vehicle. Bange, joma nondhiyo jatelono, nyocha oriembo kochimo apaya Makambogu kama jaod burano nonyisogi mondo gichung' but mtoka moro mar Honda CRV ma en mar jakom mar NGCDF Majuja ka Cyrus manyocha otigi nyamburko mare ndhiyo jatelono, to nyocha onyis ni kik ful gimoro amora. The MP instructed them to stop near awaiting Honda CRV, registration number KBP 096W. This vehicle belongs to Kerato. Cyrus was left with the 2 men who warned him not to disclose any information to the police. Obila bende yango ni jal moro manyinge Karanja Gatana manyocha otingo jaod burano e kinde ndicho mare, unyiso gini ne otero jaod burano e magawa moro manyocha gibudhoe. Kinyne Gatana ni ne odok ma okawo jaod burano kendo jwange puoth kahawa kapoko konye yiecho lepe kendo mieno chilo e lepe kaka yor temo wuondo wang'. Katana admitted to dropping the MP at a hotel where he had refreshments and spent the night with 2 abductors on 25th May 2025 following the alleged abduction. He did not suffer any injuries whatsoever, and perhaps he could as well be staying at the Karen Hospital enjoying his 5-course meal. Jod bura mamalo korka korgi unyiero timno mar jaod bura Majuja George Koimburi kendo nyise ni owek walo gi ngimane ikinde ma piny Kenya ni kod midhiero mag ndicho kod nek mag oganda ka jod bura masiro Rigathi Gachagua to odok ne George Koimburi. From the way my colleague was sleeping, I could knew this is a fake thing. From the appearance, from the way I saw the shot, and the way the stomach was looking up, I just knew this one, there's nothing. If indeed there were people who were involved in kidnapping our colleagues, they must be prosecuted. But if indeed there were people who were, who coined this up and it was not true, they too must be prosecuted. Emanenore katugo mar temo nyiedho ywech, okwach kich wacho ni jogo manoloso tugo ni nyiedho modhoth kendo gisingo mar kawo ndamo mar chik mager ne jogo duto ma iwacho ni nobedo kod tudruok gi ng'eyo e chenro ni. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e log tich mar okwach kich. Aya, wadhi yumoro machuoko waduogo bang' dakika matin taneno kuseoro ote mar Ramogi TV oyimore Trevor kwayo rowere ng'uono to ok gima rach to kwayo Tanzania ng'uono to mako mana dhok. Tanzania mane orocho ratich jo Kenya ma Fred Osuru kani Dandora erokamano ahinya Fred njilal mwaka matin. Mosh Digaro Land Cruiser iwacho nang'o osiepna. Wacho ni Trevor aneno news e yo makare. Wan kaka Homa Bay County waseikore mar rwako jatend piny gi nyadhi kendo swayo bende sani koro wadho monyo wuoyo. Njoni tule samaki. Governors yuak ni gine ma oramne gi molotelo mamoko. Mosh Digaro Land Cruiser kamana inyo mosh. Trevor rio nade wawinji maber ka wan Kogelo Siaya County an King Msafi Ruto we pimo wiwa. Erokamano ahinya King. An Steve Nyakwaragai mar Mombasa Migadini. An tinde oka amini Tifa kod Infotrack giriambo sana. Wan kaka jopiny kuro tinde waneno mana gi wang'wa. Mano Steve Nyakwaragai. Erokamano ahinya. Hello Rua Majority Leader Wuodo Yoma Kobong Rachar. Anto karwako kwayo mar ng'uono mar Ruto en mana mar wuondo wang' jopiny. Aya. Wuodogo bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. Roy
Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 63 83 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Yudo kony. Konyo ng'ato mondo ket pache kuom kaka owinjo e chunye, kuom gik manosekalo e ngimane, kata kuom timbene. Ka en gi dwaro mar kelo lokruok maber, wanyiso ni wadewo. Kapok ibedo gi paro mar pidho muogo, ikuongo ipuro puothino maber kabisa, timanyo koth muogo. Kodhi wan gi mbegu mopogore opogore. Nitie moro ma ji luongo ni sudhe, to jok moko be luongo ni nyakichaki. Obila ma Bungoma ogeng'o ne jal moro ma jahigni 41 ma ikoni nonego min-gi ma jahigni 70 e gweng' ma Sang'alo e kar chung' od bura ma Kandui. Koyango wachno, jatend obila ma Bungoma South Rogers Bosire okoni jalno ma ichichni ni kod dang'ni mar paro nyocha ne omaki juma mokalo kane pok familia mare okwayo mondo migigo gidhi githiedhe gi yedhe mag nyaluo. Eka koro bang'e nyocha nolokore kendo goyo min-gi monego. Jatend obila no kwayo jopiny mondo yaw chunygi e kinde ma gin kod dang'ni mar paro mondo konygi kapok tho owuok. Yesterday from one of my police stations in Sang'aro, this somebody was ni kama alikuwa na shida ya kiakili. Last week walipomshika yeye alienda akapomua nyumba yake, polisi wakaenda wakamshika. So wakitaka kujua kuna shida gani hivi, is a danger to the community, we restrain him. The community requested arudi waenda kumutibu kienyeji. Only for this man to turn yesterday, akapiga mama yake. The man is 41 years, the mother is 70 years. Alimpiga once, mama kukimbizwa hospitali akakufia huko. Wananchi walimpiga lakini police responded swiftly, wakasave the suspect. Alitipiwa, is in our cells. We have started investigations to establish exactly if it is true ni mgonjwa ama ni maneno yeye nyingine. Hiyo ingine I can't divulge more than that, but it is our wish that watu wajaribu ku-open up, watu wajaribu kukaripia sisi, watu waende mikutano maparasa ya machiefs na tuweze kushare. Moko kuom jodak mapango udi gi sirikand kaunti ma Nairobi ne obago ng'anyo mamuol e dho log tich ma kaunti no, kama ne gitere ywak margi ka giwacho ni chuno gi dar e udi ataro mar chik. Kane wuoye kinde mane gichwalo dwaro margi, jakom kuonde dak mitayo gi sirikand kaunti miluongo ni David Livingstone ne okoni gavana ma Nairobi kokalo kuom jata tije ma migawo marute Lydia Wamboi mondo yie olu chik mar doho ma giwacho ni ne ochungo daro ji e yo ma kamano. Jodak mosebedo ka dak nono kinde tend gavana machon Mike Sonko ywak ni daro gi e yore ma ok nyis luor, ka gidwaro ni mondo ji duto mosedar oduoki e utegi kendo chulgi kaluwore gi midhiero ma gisebedo ka gikale. Kwayo gino to kata kamano ne ok okaw gi tend kaunti ne wera ne ok ndike e yo mawinjore. Wabiro ka nikech wan gi mrima mapek kabisa. Utewa osebedo kimuko, to utewa osebedo ka bedo evicted. To sama governor ka achiel gi Lydia Mathia timo eviction, to sechego court order ni active. Koro wabiro ka mondo governor bendo winj ywakwa. Wabiyie ni utego ikawo imiyo joma chielo nikech gin gi muluma mar dak e utego. Wabiro rito utego to kendo wabiro chung' ne ratichwa because we are also Kenyans, to wan gi haki mar bedo e herian. Jonyuol na osebedo kadak Woodley kuom higni mang'eny, to bang' ndalo matin mokalo wasebedo ka igolo jonyuolwa e ute, ne giwacho ni idwaro arrears.
Jodak e sub county Manyatike dwaro mondo piny owacho kas contractor magero apaya mawuok Masara nyaka Sori mondo tiek gedo mar apaya no mapiyo ka giwacho ni giyudo pek e weche mag wuoth kaluwore gi rach mar ndarano. Juma miwa ler mar wachni. Tieko gedo mar apaya mawuok Masara nyaka Sori e sub county Manyatike magedo mar yande ne osekwamo kuom higni mogwaro. Gin mokum simu jatend piny Kenya William Ruto ne ogole kinde limbe mare e kaunti ma Migori jumbe machuok maokalo. Nyaka sani jatimora kata kontrakta oseduogo kendo dhi nyime kod gedo mar apayani. Kata kamano, jodak Manyatike kod ji mamoko matiyo kod apayani ywak ni gedo mar apayani koro dhi mos e kinde mag ywak ni apayani sani thoth nyamburko weyo tiyo godo nikech rach mare kendo chendogo mag wuoth magi koro rochore. Winjo ni gichako from the other side kagi gwasi kagi biro kone. An gima ne nyalo wacho inyalo chaki gi kamoro amora to gima ng'ongo ni giteme dhi kode mapiyo. Kane kita dhi Sori take a lot of hours kichudo ka kuna bugni nitiere. Giwacho ni kama ne kontrakta oweyo gedo mar apayani gigo mag nyekweri ema sani rach kendo kalre ma oloyo kata kama nyaka sani kochako gedo mar apayani gigo mag Sori. Wakale matek mondi aka idhi Sori like kan nyoche nyathina tuo 3 days ago ne chuna ni monda tere Sori hospital gotieno na neno matek onge japiko mayieni dhi seche go gari bok yiedhi kumaracha ahinya en chakre Sagamaka nyaka Luanda kanyo kadhre jodalawa kata miyo mada nyuol ok nya riembo ga piko diere ka wuoth ok nyalo kata nyalo wuok nyaka Luanda kopo ni kodho chwe nyalo kawo kata seche adek e koriyo kapok ichopo to kama onge tudruok mar wuoth mateni gimoro amora mangano to benade otho. E kinde limbe maro e gigo mag Nyatike ne oyango ne apayani mawuok Masara nyaka Sori ka oluwangugo kaachiel kod Luanda nyaka sani nyamburko ne oseweyo luwe kendo mana joriemb apiko kaachiel kod jotielo ema nyalo tiyo kode. To gini mono investors mang'eny biro nikech ndara rach. Investor moko nya biro ng'ato dadhi nendo Sori dadhi chamo gimo Sori yo rach. E seche ma magi timbe jodak e kaunti ma Migori kod dhi nyime kod puoyo sirikal mar Manywanda maonge kaka broad based government magiwacho ni osenyago lemo. Giwacho limbe ma jatend piny Kenya William Ruto mane otime e kaunti ma Migori juma chuok mokalo kod mano mabende ne otime higa mokalo osekelo ber. Ele usore vijende nitie gi tije. Mana nyawacho ni broad base no osekelo dongruok. Mano kose achieve moko matin mosokane rais obiro nyakweri kaendi nosingonwa ni odhi kelo jok mang'iew kodhi mang'iew mchele nikech chiro ne rach. National Cereal Irrigation Board aneno ko yaw nyakweri kacha branch gi mbolea biro jopur kawo. Mano one of the achievement. Kanyo Nyasaye tim maber ma wabede gi miluongo ni broad based government. Waseneno matunda wan kaka jo kanisa ne waamua ni makuru gima wadwa lame wadwaro kwe. Gedo mar alap matukeno ma Migori mithimo kod omenda mar $700,000 mabende orak mare koro oselandi gin moko kuom chenrogo mag dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo e kinde limbe mare e kaunti ma Migori dweni. Gavana ma Migori Ochileka wacho ni chenrogo mag dongruok ma opogore manosidh gedo magi e kaunti ma Migori kod jatend piny Kenya William Ruto koro dhi nyime kaunti ni. Mor kaneno kolandi achiel kuom gik madongo mane wakwayo ma en stadium. Kane wakwaye kama meli gi feri gowe Miuru kidhi kanyo sani tibro yudo ka jo Kenya Ports Authority nitiere kanyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migao mochung' ne chenro mag lupo Hassan Joho okone migao mar arita matiyo nam Lolwe kod bad migao mochung' ne lupo mondo were gi tim mar sando jolupo matiyo kod gige lupo ma chik ok opuodho. Joho jiwogi mondo ging'i yore makare mag konyo jolupo go yudo kilowa mabeyo manyalo reso sekta no. Jafwambo marwa Ali Abich miwa ler mar wachni.
Bar migawo mochung' e chenro mag lupo kaachiel kod obila mag Kenya Coast Guard machiwo arita e nam Lolwe osebedo ka mako jolupo matiyo kod gige lupo maricho e nam Lolwe ma gichwe gi tiae mach gige lupogo kaka yor konyo e bero sekta mar lupo. En tim ma jatend migawo mochung' e chenro mag lupo Hassan Joho okwedo mokalo ka ok nitie yore monego tigo e loso kod jolupo matiyo kod kilwa maricho e nam Lolwe kendo mane dwaro mar piny owacho ma okawo gige lupogo ne wang'o kaka osebedo ka dhi nyime nikech jolupo ma kamago bende keto mana geno margi e nam Lolwe. My understanding is that as government we are here to help our people. Sindio? We cannot sit by when someone gets oppressed. Unajua mtu akitoka nyumbani asubuhi na aende kwa ufuo wa bahari, jua ikiwa namna hii inakupiga na unangangana na kutafuta maisha. You must understand kwamba hiyo sio luxury. Hiyo ni mtu kujitafutia maisha, kusomesha watoto wake, kupatia familia yake chakula. Joho mani olosi dhawath machicha kachuri bura ma Homa Bay town e kinde mano twak kod jolupo motelo ne romo mar twak weche mamulo nam e krok ne nyasi man Madaraka Day ma higani ne okoni obila mag Kenya Coast Guard gi bad migawo mar lupo mondo kar mako jolupo matiyo kod gige lupo maricho to gichiwo lipot ne migawo no mondo sirikal omany kaka nyalo konyogi. Na niambie mtu yoyote, Coast Guard, nani, polisi, mtu ya fisheries, musichukue tu watu kama wanatumia neti mbaya muwashike, afadhali muniambie tuwatafutie neti mzuri. Nitatafuta gavana, nimwambie gavana iko mpango hii, tushirikiane na serikali ya kaunti, watu wetu wasonge mbele. Jatend migawo no mani oten gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod jotelo mamoko ne okoni migawo no bende oketo tenge omenda maromo milioni 300 bibiro tigo e nyiewo yedhi mar reso ngima e kaunti ni. Tumeweka 300 million ya kupakua rescue boats. Na tumepatia contract Kenya Shipyard. You understand the challenges that our people face. Kwa hivyo wakati neti inachukuliwa kwa mvuvi, labda anabaki bila chochote. Ile neti mbaya inachomwa. Lakini wewe umekumbuka ya kwamba badala tu ya kuchukua na kuchoma, umewaletea ile mzuri ambayo pia wanaweza kutumia badala ya ile ya kuchukua tu. Kwa hivyo hiyo pamoja na ile yote ingine ambayo umekuja nayo ambayo mimi siwezi zungumzia, tumeshukuru sana. Kaja od bura makarachuonyo adipo kuome ginyawadgi ma Homa Bay town Peter Kaloma ne okoni jolupo matiyo kod nam Lolwe onego mesiri motegno mar konyo bero ngimagi. Now these people are the ones who feed us with fish. And they also feed those beyond our area. I'm glad you have come for a purpose of promoting what they are living on and what they are trading in. Victoria, as you are aware, the largest portion of it is on this side. And we want to welcome you every time. I know you are here to commence the beginning of Madaraka Day celebrations, which this time is themed around blue economy. And we are grateful that you are here to start it off. Kinde maromo mamulo weche mag nam chakro ayanga e kaunti ma Homa Bay motelo ne nyasi ma Madaraka Day Jumapil manyien. Jatend migawo mochung' weche mag lupo dwani mondo migawo mar lupo kaachiel kod obila mag Kenya Coast Guard machiwo rita nam Lolwe kik bed ka chando jolupo ka kono sirikal oyokore mar konyo jolupo matiyo kod nam Lolwe. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Bas kapok odhi yuyo ni bang' jatend piny Kenya William Ruto kwayo ng'uono ewi kaka sirikal osebedo ka rakore kod rowere mag Gen Z pacho ka, moko kuom Gen Z e mbui okwedo ng'uono mar Ruto to moko kuom gi bende orwako ng'uono no. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Mana kaka kinde ka kinde piny Kenya baga lam makende mar piny kochopo tarik 28 dwe mar abich higa ka higa. Alam mane onywando jotelo buora e kendo bang' jajipo makende Ricky Bolden mane onyoso oganda kod wes mane omulo chunje. Jatend piny William Ruto ne odok chien kendo goyo chunye peksen bang'e kwayo ng'uono rawere mag Gen Z kalure kod kaka sirikal osebedo ka rakore kodgi pacho ka. To our children, if there is any misstep, we apologize. E wi tudruok mar piny Kenya kod pinje mamoko, jatend piny William Ruto okwa ng'uono piny libamba mar Tanzania to kod libamba ma Uganda
mosebedo kod tudruok makech maket kod mano mar winj tula kod winj mamoko. To our neighbors, if there is any misstep that we have done. Kata odoko ni Ruto obolore kendo goyo bade piny kokwayo ng'uono. Moko kuom rowere mag Gen Z othal kod radar ni ng'uonono ok omulo chunygi. Ngang kendo dwaro nitiere mondo chak mana gi chiwo chudo ne familia mane joggi onegi kinde ng'anyo mag Gen Z. Kuomba msamaha, tungependa kuona ni nini inafanyika tuweze kusikizwa kwa zaidi tu. Ye jatend piny Daktari William Samoei Ruto wakuwa igi muono ni mondo iwinjie jopiny. To kaka president okwang'uono wagombo niya gimora mora ma gik mama manotimo nikech wiwoko wil ni wane ma joge Gen Z wet wanotho e ndara wiwa poko wil ni gik promises manowachte poko tim but wagombo ni obed ma ng'at machungi wachne. Mbui mar X kod mamoko rowere kod oganda mane omedo chwalo pachgi wi okang' ma jatend piny okawno kendo ote mag akwede onyiedhore lela. Achiel kuom otego en mar manyo ratiro ne familia man kod ywak kamoko bende ywak ne jatend piny oparo modeko kwayo ng'uono. To moko kuomgi bende wacho ne jo Kenya ol kod ng'uono mikwayo kinde ka kinde to onge lokruok. Jotelo mag Jubilee kod People's Liberation Party kind duond buche mamoko bende omakamen kod ng'uono mar jatend piny William Ruto. We insist that those who are still missing, those who are still nursing wounds, the apology is not enough. Actions speak louder. An apology, when you're giving an apology, you must have shown goodwill initially. He has not shown any sort of goodwill whatsoever. The reason we are saying it is a ploy, it's a fake apology that has no weight or meaning, it is because we listened to the Parliament of Tanzania calling the government of Tanzania to do more torture. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Endi makosore Frederick Ouma kata Gabo wuod min Adundo kane nyakune got Homa Bay County. Wanini maler gi minwa Pamela gi jaoda Cecilia. We are very much happy with the toils of both Ramogi Radio and TV presenters. Erokamano ahinya. An Manoa Otindo kawuok Kobura Masogo. Aneno Ramogi TV maler kabisa. Erokamano ahinya Manoa. To waneno News Mo Scan Bondo takwayo Gen Z ng'uono en gima ber. Wan joma be wapuoyo wachno kendo Kiswahili bende wayie godo. Erokamano ahinya. Dugu bang daka matin kiko di mabora ahinya no kantie machielo kendo kaka pok awuok nombija Ramogi TV News ler kendo nyonga duwa kan an magina kabuoch an gi Bondo Nyangilo gi Ojero bende koro mana warito Ker Ruto mondo donjirwa kaendi manotis. Erokamano ahinya. Chaka neno machielo kendo tiere kaendi mani Trevor Osipa mor kod Ramogi TV. Aneno maler kantiere dala mar Airport View Estate Malindi. Mano Norbert Owino ja Ugenya. Erokamano ahinya Owino. Moduogo bang daka matin kik idhi mabor ahinya. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nango mimi timo ne Rajiv. Rajiv mtie kanye. Nitie penjo mapenji. Initero Rajiv kanye. Anago ne Nyasaye kamano. Nikech kawuono en reso Rajiv. Kama unayudi tuli marti marus gi parnit. Dawe, anke ukabieni mondo bi altari ti marus gi parnit. Mama, ng'ama nitie kanyo ken Rajiv. En Rakesh. Anu kanyal ti marus gi ng'ano kata mati. Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Warwako kendo ni team mar nyiri mar Kenya mar rugby mar jotugo 15 kon gi kocha Lionesses dhi nyime gi orako motelo e tuke mag laro simbo mar Afrika madhi timore Madagascar dwe manyien. Kapten mar team no Enid Ouma olero ni ging'eyo maber timbe mag dhi rado godo kowacho ni dwaro margi maduong' en mar duogo gi loch mar Afrika. Kenya dhi gocho gi South Africa, Uganda, Madagascar. Tukego dhi chakore tarik 5 dwe manyien nyaka tarik 11. Higa mokalo Kenya notieko e thuolo mar 3. We've been in camp for 2 weeks, grinding hard, looking forward to the Madagascar game, the African Cup. We're going in there heads high. We know we really can conquer South Africa, Madagascar and Uganda. We're going to take one foot at a time. It is actually, the sevens team have been up high into the spirit, so we're having a couple of them into the team. We're having good spirits going forward. I know it's going to be motivations for the team as well, and we know we're really going to do well. Team mar Kenya mar jok manigi ng'ol mar neno manodhi e tuke mag ting'o chumbe kata para power lifting omedo kwan midila kawuono nyaka 25 e piem mag laro simbo mar piny ngima e